mochung' ne arita kod yore wuoth e piny mapacho ka NTSA komakore gi tend county ma Kisumu ochako chenro mar ndalo 3 mar puonjo oganda e wi arita makare e piny, bero yore wuoth kod mag joma tiyo gi apeyni bende. Tiegruok ma kamaendi nokelo kanyakla jotije matatu, joriemb apiko, manamba kod jokanyo e sekta mar wuoth. Jatend migawo mochung' ne yore wuoth e kaunti ma Kisumu Jiromo Chieng' okwayo oganda duto matiyo gi apaya mondo mak motegno chike mag apaya. E kinde ma puonjruok ma kamano biro dhi nyime nyaka e counties mamoko bende, to weg matatu bende norwako puonjno ka giwacho ni obiro konyogi e yawo pachgi e wi rito chike mag apaya. We are currently going around and getting information about them, what are causes of accidents from vehicle standards. So we're just basically enabling the public get information on everything that is required. Oseyudo ni accidents mang'eny wuok nekech mokwongo gimiluongo ni drunk driving. Ji riembo mtokni komer. Iyudo ni matatu kendo obedo overloaded, ma nyiso ni oting'o ji mokalo kama numbers monego oyienegi ni mondo giting'. Ato mar adek ahinya matinde osieko iluongo ni destructive driving. Onego bed ni wang'iyo matut ahinya kuom trying to avoid and trying to prevent the use of say electronic devices, especially while driving, mondo kik watimang'o, mondo kik wabed gi accidents. An gadier kendo an gi yie ni ba higa 2028 masira mag apaya mag ndara e Kenya ka biro dok piny gi atamalo 50. The enforcement team be okawe time gikel gikete chik. Overspeeding nwase agree the speed limit mar matatu en 80 km per hour. Ang'o miyo pod waweyo jomoko ringo at 120 to cause accident. Tijni ber to ber, lakini wamakiuru gi lwedo ariyo to sama wadhi e tich waweuru kong'o gik mamero wago eko.